Weche te mamit kata gimoro amora mamit ok kal e dhok kende. Gima mit nyalo kale wang' ma wang' bende ne mone ka chuny obwonjo. To moko bende nyakora mogi kalo e it. Mana kaka Jumapil ka Jumapil nitiere weche manyalo nyosi kendo mi bwonjo to mana kokalo e masako it. Walter Nyambaga ochoko weche kendo keto gi wang' achiel nyakora mogi e yo machalo kama. Jaduong Salasia, in kod ywak mane? Na mimi walinitoa kwa chama, walinitoa kwa komiti zote. Ywak mane? Walinitoa kwa komiti zote. Okay. Walichukua vitu yote, budget wakachukua, agriculture wakachukua sijui nini. Wakaniweka jikoni. Nibebee supu nipelekee watu wangu wa nyumbani, wakunywe na mimi supu shiwali. Koro in kure Mumias? Mimi naangalia supu ya wabunge, naangalia chakula ya wabunge. Sawa kare. Youth leader Masiaya, jambo. Mimi sijui kusema haya. To ikoni Uhuru notimo ang'o? Uhuru Kenyatta warned you people Ang'o? and told you that you will cry. You will cry. Okay. To koro gisani gitimore nade? Now, when you are crying, you want Raila to come and rescue you. How does he do it? Onger kanodwaro ip mabor to nomiye. Koso nang'o? Wegi kanyo. Okay, David Osiany. Koso David Osiany. An? In kod penjo. Penjane Uduma. Benitie jatich. Manyalo holo jal mondike pesa. Kuom ranyisi ka japicha, jatija, to an mudos mare. Ni ondiki to ng'amondiki no ema chak kwai pesa. Okay, David. To ndiko to wachi ang'o? Ngeche ndiko. Ang'o? Ni en gima ber konyo ng'amochan. Ng'at ma konyo ng'amochan holo Ruoth Nyasaye to gikone ibiro chule. Well, kare ber. To Kisumu ka sani liet. Nyaka mami, awinjo ni Owili sani partner ni. Owili partner mara, aluonga ni partner wach wane deputy governor Sario Manyong'o nigo. To chon ne chalo nade? Kata inyiso ni to mbele ka dhi chalo nade? Mabiro cha Owili. Akeno partner kodi nang'o? Koro yawuowi machung' owe kaso mine. Koso mine be dwa chung'. Chuogi owe tuo koda joma bet kage gin mine. Koso ok gin mine. Magi jomage. Okun mine. To dong chuogi chunga ka ni gichung'. Wado wabet. Yawa nyaka mami. Nuoya ane. To dong chuogi chunga ka ni gichung'. Wado wabet. To kara in be ichung'. Dumisa kuye ni chogi mundo ochung'. Ang'o? To wabet. Kichung' nang'ine matek. Kamano no mundo be chung' koso gi kachung'. Achung' koso kachung'. To Willy to wachi ang'o? Ito wana ame mi kwa marga. Tina wana romi. Aya. Rigiji ok mor kod Jamadar. Na tungetaka kuambia mkuu ya majeshi, please, usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Well, jumani jopuonj bende nyokawo namba kod jopuonjre ara kidhura ne miel kama tin. Mago ema sako it kod Walter Nyambaga.